en Elizabeth Otieno. Riwruok mar Azimio la Umoja ochungo ng'anyo manye gichano timo odiechieng' makiny. Jatend kweth manok e od bura Meno Pio Wandai olando ni gichungo ng'anyo no bang' Kenya Kwanza yie mar chopo kar achiel kuom dwaro margi manen golo jaod bura ma Eldas Edan Keynan e twak margi. Wandai wacho ni kuku mar tend Azimio bedo gi romo mar puodho ni gidog e twak gi Kenya Kwanza kendo gigeno ni kwethno ok bidhi ataro gi okenge matayo twak. Motelo ne mano, Kenya Kwanza nolando ni gigo badgi piny kendo gigolo jaod bura ma Eldas Edan Keynan e aput margi madhi e twak gi Azimio. Kenya Kwanza oyiero jaod bura ma Saku miluongo ni Dido Raso mondo kaw thuolo mar Keynan e komiti mar twak. Kama sisi watu wa Kenya Kwanza tutakubali ama tukubaliana nao kuondoa Mheshimiwa Keynan kutoka ile team ya bipartisan committee. Amekubali atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio One Kenya Alliance, na kufuatilia kujiondoa kwa Mheshimiwa Keynan tumejadiliana pia na tukaweza kumteua Mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku constituency kutoka Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na Mheshimiwa Keynan, na tunatarajia ya kuwa tutaweza sasa kuendelea na mazungumzo. Weg nyamburko mag ting'o jowuoth